Erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo ma Nyasaye ochako timo mondo okinyi ni kendo achak ayudre e TV mar Lolwe ka ka watudre kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jang'uono oseloso thuolo machielo kendo tinendeni mondo mi achak ayudre e TV ka gokinyi mar Jumapili sani mondo wachak wapuonjre kodi wach Nyasaye mondo ang' walam Nyasaye katieko. Kendo en thuolo maber ma Nyasaye otimo. Kendo ang'e ni in be kama inie odi kanyo isewinjo wach Nyasaye, isewinjo wende mag pak kokalo e TV ni, kendo isegwedhori mang'eny. An be Nyasaye obiro koda sani kendo mondo wachak wasom, wapuonjre kendo walam kodi in janeno mar Lolwe TV. Mano emomiyo akwayi ni kama intie kaw thuolo mondo ibed piny mondo wasom kodi e muma, wapuonjre bang'e walam. En Jumapili seche moko ang'e ni idwa wuok kidwa dhi e kanisa, kata kamano Nyasaye omiya thuolo matin ni omiyo akwayi ni kaw thuoloni mondo ibed ane piny kuom thuolo matin ni wawinjre e wach Nyasaye madwaro ni mondo asom mondo wapuonjre kendo walam. O wach Nyasaye en gima ng'ato onego bed piny to chik ite matut ahinya nikech Muma wacho ni tiend wach koel to kelo ler. Omiyo wach donjo ni kata ng'at ma riekone tin. Tiende ni wach Nyasaye nyalo elo pach ng'ato ma ng'ato fweny gima ne ok onyal ng'eyo kok wach Nyasaye mofwenyone. Mano emomiyo sama wach Nyasaye ipuonjo ng'ama riek onego obed piny ochik ite matut ahinya nikech wan kod gimomiyo ipuonjo kata iyalo wach Nyasaye. Obed piny janeno, kaw mumbi e lweti mondo wasom kodi kamoro achiel. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalang e piny Siaya County. Nyasaye okela e studio gokinyi sani mondo wawinjre kodi. Kawuono adwa nasom wach moro mondikie Muma mar Ruodhi mar ariyo abiriyo. Adwa ni el mumbi koda e Muma mar Ruodhi mar ariyo abiriyo kwan matindo adek. Nitie wach ma nakaw kanyo matin mondo achuogrago e wach minyicha ni wawuoye Jumapili mokalo, bang'e walam Nyasaye. Jumapili mokalo ne wasomo mar Zaburi mia kod apar, mia gabiriyo kwan matindo apar, kendo ne wawuoyo kuom wach Nyasaye mane wasomo kanyo. Okinyi ma kawuono kendo adwa ni mondo asomie wach ma eloni, watudre e wach mane waweyo Jumapili ka wadhi go mbele, bang'e walam Nyasaye. E muma mar Ruodhi mar ariyo, abiriyo kwan matindo adek wacho niya, to ne nitie jodhoho ang'wen manobet e kar rangach, kendo ne giluwo ng'ato gi ng'ato, marang'o wabedo ka nyaka watho? Kwawacho wadonj e dala to kech nitie e dala, kendo kwawacho kendo wanatho kanyo. To kata da wabed mana ka tho to wanatho. Ber wadhi mondo wagore e lwet oganda mar jo-Suria ka giwaro ngimawa, wanabed mangima, to ka ginegowa tho to wanatho. Mi ne gia malo kapod piny huyu huyu mondo gidhi e kar gudruok mar jo-Suria. To kane gigik e teng kar gudruok mar jo-Suria, ne ng'ato moro ne onge kanyo, nimar Jehova nosemiyo oganda jo-Suria owinjo dwond geche gi dwond farese mag oganda mag duong' mar lweny, mane giwacho ng'ato gi ng'ato ni, Ruoth Israel osewakore gi ruodhi mag jo-Hiti gi ruodhi mag jo-Misri mondo gibi kuomwa. Emomiyo ne gia malo, ne giringo ka piny pod huyu huyu, ne giweyo ne giweyo chiembgi gi feresegi gi kanjegi mana kar gudruok duto kaka nobet. Agon Nyasach polo gi piny erokamano. Thor wach madwa nawuoye sani, madwa ni chik iti mondo iwinj masomo tiende e muma sani, en Nyasaye makelo geno ne joma onge geno. Mano e wach ma napuonj sani. Chik iti mondo iwinja kuom sigana masomo. Sigana masomo wuoyo kuom jo-Samaria. Muma wacho nitie kech manowuok e piny Samaria mane en kech ma onge gimoro amora mane inyalo cham. Kendo ne en kech momako nyaka ute ruoth, nyaka ji migeno gi joma ok gen. Jachien nokelo kech e pinyno. Muma wacho ni jo-Samaria ne odak kech ka chiemo onge, oro rieny, gimoro maber onge. To ne nitie janabi miluongo ni Elisha e ndalono. To Nyasaye nonyiso Elisha wach madhi timore e odiechieng' moro achiel, to nyiso jo, jo Samaria ni kiny Nyasaye biro kelo chiemo kendo kech muneno ni ok unuchak une kendo e piny Samaria ka. To kisomo mano kichako gi tiende tiwinjo ni nitie jatelo mar lweny mane ruodh ruoth ogeno kuome ahinya. En nopingo wach Nyasaye ma janabi nowacho, mowacho ni gima iwachono ok nyalre nikech kata ka Nyasaye ma diyaw dirisni mag polo ma ol chiemo, eka gima kamano time. To janabi nonyise ni iri wuoyo kipingo to neno to kiny nine, lakini chamo to ok inicham. To noyudo ka nitie jomoko manoteng, manoriemb e dala, manogol kwan gi kwan mar ji, manobet oko mar rakach. Ok ang'e ni nogerngi ot kata ne gidak e pap kama koth goyogi to chieng' chamogi akia. Gimondiki ne gin oko mar rakach mar dala nikech notenggi. Gimomiyo notenggi nitie gima nomakogi momiyo ji ne ok ne ka dibed kodgi machiegni. Ne gin jodhoho ma dendgi otop, ma ngimagi rach. Wachno nomiyo nyaka anyuola gi jodalagi nyaka jonyuolgi notengogi mane gidong' kendgi. To kama notengogieno Nyasaye to nong'eyogi. Koro ne gibedo kanyo e chandruok ahinya, kech nie dala kama gintie be kech chamogi tuo bende gituo. Ng'ama dewgi be onge, ng'ama par gin dhano bende onge. To nitie Nyasaye ma wiye ok wil kod dhano mong'e joge. Nyasaye no to nong'egi emomiyo noritogi ma kech ok nonegogi. To nitie chandruok ma nomako jodala, joma ngima mok tuo. Joma ngima man gi rieko. Nitie chandruok ma nolorogi gi rieko mane gin go no te ma nomakogi. To Nyasaye maneno kaka dhano ok nen, kendo Nyasaye mawuoyo kuom ng'ato opogore kaka jomoko kaka dhano wuoyo, nong'eyo jodhohogi. Kendo nong'eyo moro ka moro gi nyinge gi chandruok ma ng'ato ka ng'ato nigo. To nitie Nyasaye ma jama nyalo mako lwet ng'ato kata ibed ng'ama ji oseweyo. Ke jogi noteng-gi ma noriembgi e dala ma gin ne gibedo oko kendgi. To Muma wacho ni chieng' moro gokinyi ka koro piny dhi ru, kech kayogi dendgi be ramogi, olo dhero be gidhero. To giwuoyo kendgi ji ang'wen. To giwacho ni jowadwa, Watho ka, kech negowa, tuo bende negowa ka. Watim nang'o? To giwacho ni kwa amua nadogi Samaria e dala, wadhi wakwa jogi mondo oyienwa wadag kodgi e dala. Dala kanyo kech nitie, kech dhi negowa, tuo bende ni kodwa, tuo be dhi negowa. To kwawacho ni wasik asika kama wabetie ni, kae bende watuo, kech be negowa. Tho to wabiro tho. To mbele kae nitie wasikwa momiyo wadak e chandruok, omiyo jowa odak e kech. Jogi ni kod chiemo, nigi nanga, nigi kama ng'ato nyalo ninde, tho be gin go maneko piyo. Afadhali wadhi irgi mondo ka ginego to ginego nikech tho to wan atho. Mano jok mowe modong' kendgi wuoyo. Okinyi ma kawuono adwa nawuoyo kod ng'ato mawinjo kodong' kende. Kendo adwa nawuoyo kod dhako moro mawinjo ka piny ochung' kode chungo. Adwa nawuoyo gi jaduong' moro ma dalane en dala ma jachien odong' go ma ji goye mbaka kikuodho. Mano e jal madwa wuoyogo. Nikech nitie gima nyalo tengi e dier jomoko madong' kodi e pap. Nitie gima nyalo maki ma ji ne ka imini koro ifel. Nitie gima nyalo maki miwinjo ka nyaka osiepe mane in go oringo moweyi. Miwinjo ka jok ma nyo go to madho go kong'o koro ok mosi bende ok raw kama intie. Nikech nitie gima omaki. Nitie gima nyalo mako ng'ato miwinjo ka nyaka mamani gi babani bende oweyi. Mar kata kiwuoyo kodgi to gibayoni mana wach. Nitie gima nyalo mako ng'ato miwinjo ka chiegi mane ikendo, mane ihero, mane unyuologo nyithindo fundo maweyi nikech gima omaki otamo wang'e koro a kuomi. To Nyasaye nitie mok we ng'ato ma kata ng'ato kale mach, kata ikale chandruok, kata ikale pek, Nyasaye non kodi. Muma wacho ni jogi noriemb e dala ma gibet oko mar rakach jodhoho ma gin ne gidong' kendgi. Joma noriembogi nok ong'eyo ni kanye ma konyruok gibiro aye. No ging'eyo ni joma gitengogi, magi jok ma Nyasaye dhi tiyogo. mondo ogolgi e chandruok momako dala. Okinyi ma kawuono mama, kata ji osetengi moweyi ionge geno. Dwa ni ing'e ni dhano to nyalo weyi, Nyasaye to pok oweyi. Kendo gima ikaleno Nyasaye ong'eyo. To bende Nyasaye ong'eyo gimomiyo gino timoreni. Nyasaye ong'eyo gi sane kamoko giketo Nyasaye timo. Kata ji oseneni ka gimi in ifel. Nikech wan gi ng'ato ma seche moko e dala monyuole in emisomo. Kendo in ema in gi certificate maber, in ema in a graduate. To gi sombi no graduation mane itimono te, in ema ichino tengi e dalano, in ema ionge tich. To jok moko odhi skul ema tiyo, kendo ema nigi gimoro a lwetgi. Adier seche moko kata kidhi kwayogi, gimiyi lakini pi wang'i chwer. Nikech wach ma giwachoni gi kuom gima gimiyi hinyo chunyi. Adier seche moko idong' kiwinjo ka koyo chami, ionge kwe gi jowadu nikech gima itimi obedo morgi. Tiwinjo Nyasaye ong'eyo gimomiyo ikale mago. Chunyi owe tho be chunyi owe paro weche mathoth gima onego itim. Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo dok ire ka weche tek kode. Nyasaye ne monego ichom kata gokinyi sama ayaleni. Mowacho ni Ruoth inyalo para kama antieni, inyalo mako lweta kama adong'ieni, inyalo chako iduokna geno kata asepodho piny. Ing'eyo ni jodhoho gi ok nonyuolgi ka gin jodhoho, dhoho noyudogi mine dongo. Kinde ma ne inyuologi ne ginyuologi ka gin joma ngima. Nitie gima nyalo mako ng'ato e dongo. Mipo ka in ina ng'at mane odhi maber to gimoro ohonore ni aona dichiel to gino duoki piny moketi e lowo ma ji okwani ng'ama ofel, ma ji okwani ng'ama onge rieko. Tiwinjo kama intieno Nyasaye nitie. Be emomiyo an ka gokinyi sani. Kech kawuono adwaro abiro lamo kodi Nyasaye maduoko geno. Nyasaye ma umo lak jonyiero manyalo umo lak manyiri gokinyi ni. Kata in nyar ng'ato manokend maber e kindeni mag tin. Mane idag dichwo kendo chwori ne en ng'at ma jodalau nogeno kuome ahinya nikech ne en go gimoro a lwete. Kendo seche moko in ema nikonyo dalau. Nyithindu ma sani ochayigo in ema seche moko ipuonjo kokalo kuom dak ma nidag gi dichwono. To hawo marach chwori no noduogo otho midong' chi liel. Jok mane ikonyo tinde neni ka takataka. Be ok kwani ka dhako monego gibi ire. Kendo seche moko nitie weche ma giwacho mag achaya. Seche moko giloko ka giwacho weche moko nosungore, tinde onyale. Magi gik mowinjo ka giwacho, kendo giwacho kata iwinjo. Wanyisi ni kama igikie ma koro inyieri no Nyasaye ni kodi kanyo. Kendo nitie Nyasaye manyalo chako mako lweti, mi pok oduokoni gik moko te ma piny mane nyiri chak luori. Nitie Nyasaye mong'eyo ng'ato ka ng'ato gima ng'ato ng'ato kale. Okinyi ma kawuono kata ikale lweny matek, kata weche tek kodi machal nade, gima nyalo kuongo nyisi ni kik chunyi tho, bed jachir kod yie kuom Nyasaye nikech Nyasaye ok ojwang' ng'at moyie kuome. Bed abeda gi chir kendo ne ae bagni koni gi koni chomna Nyasaye tir. Gimoro amora mikale matekno, chung' gi Nyasaye, lam Nyasaye, dwar Nyasaye. Nyasaye ok bi jwang'i e wachno kata bed ni jachien oani piny gi mirima machal nade. Ruoth biro kalo kodi. Muma wacho e Muma mar Johana Injili 11 kwan matindo 3 ni ne nitie osiep Yesu miluongo ni Lazaro ne tuo. To Maritha gi Maria ma nyamin-gi oro joote ir Yesu mondo odhi onyis Yesu ni osiepne ma Lazaro tuo. To Yesu ka ripot obiro ne to Lazaro tuo adier dende lit, en ng'ama ool machiegni gi tho. To Yesu wacho ni tuono ok obiro mar tho, to tuono obiro mondo nying Nyasaye oyud duong'. Okinyi ma kawuono we anyisi, gik mwakale e piny ka, moko ok wakale mondo nying Nyasaye oyud duong'. Nying Nyasaye yudo duong' e yo mane? Sama ne iserumo ma piny oneni ka ng'ama ofel, ma Nyasaye obiro timo hono mochako chungi, nyaka piny ne Nyasaye, ma piny go Nyasaye erokamano. Koro we luor kuom gimikale, gimikaleno ok otamo Nyasaye. Kata bed ni piny oseweyi, Nyasaye ok pok ojwang'i da. Muma wacho ni sama Lazaro ne tuo, Yesu nonyiso joote ni ne tuo momako Lazaro moneno lichno, mano ok obiro mondo okel tho, to tuono obetie mondo nying Nyasaye nwang' duong'. Kawuono okinyi we anyisi, nitie gima omaki minyalo paro ni gino dhi tieki, lakini kiduogo kuom Nyasaye miyawo chunyi ne warruok midonjo i Nyasaye milamo Nyasaye kisike warruok, to gino nomi nying Nyasaye noduong'. Tiende niya, mano e gima ibiro timogo neno kuom Nyasaye kaka Nyasaye nyalo. Ibiro timo nene wachno. Ing'e niya, nitie dhako miluongo ni Sara ma chi Ibrahim. Nodak higni mathoth mobedo dayo moti kapok onyuol. Ji mang'eny nong'eyo ni Sara ok nobed gi nyithindo. Lakini Nyasaye maneno mopogore kaka dhano neno. Nyasaye neno Sara kaka min oganda, lakini dhano neno Sara ka mugumba. Dhano nyalo neni kaka neni, lakini Nyasaye neni opposite. Dhano nyalo luonge nying moro to Nyasaye luonge nying machielo. Ne giluongo Sara mugumba, Nyasaye to luonge min oganda. Tiwinjo ka sa Nyasaye oromo, Nyasaye notimo ne Sara kaka nosingo. Nikech Sara be nowuotho gi Nyasaye gi Ibrahim machwore ka girito Nyasaye gadier. Kata bende piny oseweyi, kata noriembi kama nokendie ma tinde idag gi nyithindi kichandori. Nyasaye pok olokore. Nyasaye pod ni ania ti ma pod biro chung' kodi. Nyasaye nopuro biro ani malo. Muma wacho ni jodhohogi noriemb e kind jodala. Ma notenggi. Gima ng'e chunya ni kata ng'ama ne dhi limogi kama gibeteno ne onge. Kendo kata ng'ama ne paro nyinge ka jobet kata e family meeting ne onge. Wan gi ng'at ma kata ka wach moro otimre e dala kama onyuole to en ok gone simu. Obiro winjo wach ni e dho jomoko. Nikech jachien momake omiyo jodala ok tenge ogole oko e kwan mar ji. Seche moko gimomiyo tengi en jachiend kong'o misemadho ma kong'o otimi raura. Jodalau luongi jamer raura ma jakong'o. Piny odong'o kodi e kind joweteni. Ki jachien orwaki e kong'o, otweyi kanyo osandi. In be koro niseweri lwet nono, kech isetemo kaka di ae kong'o to otamore. Wanyisi ni Nyasaye pok oweyi. Okinyi sani inyalo winjo wach mayalo. Midong' e ngima mipenj an ang'o matima momiyo adong' mana ka koro achal kama nyaka jowete noweya. Inyalo dok ir Nyasaye gokinyi sani miyaw chunyi ni Yesu. Mondo iluong warruok mar nengo, jochiende mag kong'o nyalo weyi machak Nyasaye chak duokni geno. Kata kong'o nokethoni tich manitiyo maber, manoriembi tich matinde in ina dhana dhana. Kata ne in mana polis manondik kod government, jachiend kong'o nokethoni tich ka polis kanyo manochungi mibet ni dong' adong'a ng'at ma useless. Nyasaye pod nyalo kechi mochako gol kong'o kuomi mochako duoki tich manoriembieno. Nyalore. Ok otamo Nyasaye. Kata ji osetengi ni in onge gima ber man kuomi, Nyasaye nitie. Muma wacho ni ne gitengo jodhoho ma giriembo e dala. Ne gidak oko ka olornigi nyaka raka to ok giduog kama ji nitie. Omera kata ibed nyathi kimirwa mane mamani odhi kodi kama nonyuol katedo kama nodhiye. To gima rach ni mamani mane odhi kodi no be notho to weyi kinde jodala moko anyuondi. To jogi noduogo lokoni paro ma gitengi. Ma in tinde ok dwari e dalano kendo iriembi kata gi chiegi gi nyithindi. Idong' kendi adier. Ne, nitie Nyasaye manyalo mako lweti kama intiere no machak timni maber. Ondik sigana moro e muma mar jobura. Nitie jal moro miluongo ni Jeftha. Jeftha ne en kimirwa e dala ma min gi odhiye kode. To jodala noriembo Jeftha. Ma Jeftha nodhi odak e piny Moab. To chieng' moro ka koro weche tek jodala ka lweny oloyogi, ng'ama chom wasigu koro onge lweny tek yawuot dala mane okwan ka weg lowo. Omera koro ji piny ochungu jodala chungo. Eka ne giparo Jeftha mane giriembo. To ne gi a piny mondo gidhi gidwar nyathi kimirwa. To Jeftha kaka ng'at mane nigi Nyasaye nowuoyo kod jok mane obiro manye. Onyisogi niya, biro to ubiro nikech lweny koro to oloyou to an to anyalo. To kuyie mondo adhi kodu mondo adhi waked lweny, to gima wayiere kodu kama okwongo ni nyaka uyie ni adhi bedo ruodhu. Chieng'no Jeftha nokawo ruoth ma dala kama noriembe. Okinyi kata noriembi, kata ji osetame i, kata ji odagi i, Nyasachwa mayalo sani nyalo chako keti ng'at migeno kendo joma osenyieri nyalo chako mosi kogo lwetgi jek ka gikulore nikech Nyasaye minwang'o. Yie kuom Yesu Kristo e jawar magolo ji e twech kod chandruok. Kata ni tek machalo nade, kata bed ni tuo matuoyi osemiyo ji mang'eny okwani ng'ama ok nyal bet mangima. Nikech wan gi joma ng'ado buch jowadgi mwach ni mar ng'ane cha to ok an par macha onge. Dhano ema ong'ado bura, Yesu pok ong'ado buchi. Emomiyo pod iyueyo pod ingima, emomiyo pod inyalo nena kata ka in e osiptal, in e pien dendi ol, muche tin imedi pi. To Yesu pod omi ngima, pod chunyi yweyo, pod iti winjo wach. Gimomiyo otimo mano nikech odwa ni mondo ochangi kawuono, mondo ogoli e pien midekre e osiptal kanyo. Dwa ni mondo ibed gi yie gokinyini. Iwach ni adier Nyasaye, ka jodhoho adhoha ma dendgi otop mane ji oriembo ema nitiyogo migolo kech Samaria. Ma gin ema gikelo chiemo mogolo kech ma dala mane oriembgie. Ma jodala orwakogi kata ne gin kod dendgi otimo dhoho, jogo ok nene dhoho man kuomgi. Nikech gibiro kodgi maber ma giting'o lwetgi. Kara an be nyalo mako lweta, idwoka e kind jowadwa kama noriemba. Nyasaye nyalo mako lweti. Kata in dhako ma jachien noriembe ode, ma chwori noweyi. Nikech wan gi jochiende moko moyie ne dhako chako dak maber gi dichwo kapod gichandore. Ka chwori pod onge tich, to bende onge tich maber, unindo kech, mano to yie mondo udag kod kwe. To sama nyo chwori oyudo tich ma koro pesa odonjo, to dichwo neni ka takataka. Ma nyo dhiri oko mokawo mon moko kowacho ni mago e klase. In okwani ka dhako mok onyal dakgo. Nyasaye nitie manyalo chako a kodi malo ma ng'ama nyo ochayi duogo kwayi ng'wono. Nyalore kinwang'o Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Muma wacho ni jogi notenggi. To chieng' moro giwuoyo kendgi, giwacho ni wabiro dhi. Kata no waol, kata wadhero, kata waonge muya, kata dendwa otop twiro tutu, wabiro dhi. Wasikwa mosemi wadong' ka koro riembo nyaka e dala, kawuono wabiro chomogi tir. Iwinjo? We nenri kaka dhano neni. We luongri nying ma dhano luongigo. Ing'ama ogwedha agwedha kabisa kendo ing'ama duong' ahinya. Dhano ema dunisha gi weche ma giwacho ka e dhoggi to kech ibende iseyie ni gik ma giwachogo e in. Ineno, winj dhako, ok in ochot kaka iluongi ni ochotno. Aa, jachien ema obagi mondo orwak nying mok mari. Tinyalo lonyo nyingno gokinyi sama yaleni. Kata iluongi ochot ma Koinange, jong'e ni in dichwo ma dikendi onge. Nyaka nyithindo matindo ma itoki osedhi tedo to in gi chai nikech ionge dichwo mokendi. Ma kata ka oche biro e dala, in onge dichwo mirwako ka chuori e dalau. In ema itiyo ne nyithindo matindo kirwako wendgi, in meki mirwako onge. Jachien odong' kodi agundano, in e mbaka ma ji goyo. Nyasaye pod nitie, onyalo loko ngimani mochak otimi dhano. Kata mana Maria ma nyar Magdala ne en dhako mane piny odong' go. Mano Muma wacho ni ne en dhako michodo ka guok e piny Jeriko. Kendo ne en dhako ma onge kare. To chieng' mane oromo gi Yesu ma koro ayalo sani, ka koro chodo kelo ne jemo, chodo kelo masira. Tano sende kochomo kode ir Yesu ruodh warruok. To chieng'no Yesu oneno Maria mokeche. Muma wacho niya, jochiende abiriyo mag chode momiyo Mariam ne chodo ne Yesu noriembo. Ma dhako nodong' thuolo. Dhako mane ji ochayo nobedo dhako migeno. Iwinjo kata okinyi sama yaleni, kata ji oseweyi midong' kinyieri, Yesu nyalo umo lak manyieri sani. Gima dwaro kuomi ni iwinj wach mondo iyie Nyasaye nyalo. Gima intiere no mano gima ikale. Nyasaye ong'e kama ochomo kod ngimani. Jomoko chandruok ma gikale, jachien wuoyo kode mang'ise ni mondo omadh sum mondo otho. Moko be jachien nyiso mondo dereg tol. Moko jachien nyiso ni odhi ochung' e barabara gari ogwe. Iwinjo? Jachien owe wuondi, jachien jamriambo. Onge gima omaki ma pok nong'at mako ng'ama chielo. Lakini Nyasaye ja adier. Kata ibed ni kale ang'o, bed gi yie kuom Yesu ka Nyasaye. Pod onyalo loki michak ibed ng'ama igeno. Jachien nyalo ketho tich mikel dhier kod gowi kuomi. Mipo kaka kata ka ichiem onge, iloro ni dhoot kama idakie kaka ichul rent onge. Mipo ka piny odong' kodi, mi jachien nyisi ni deri. Winji, mikaleno jomoko osega kale, Nyasaye ochako gwedho ma gibedo joma igeno. We luor, be we donji wach Satan. Joma nonego dere gin jodhohogi. Gin ema notenggi to kech be nitie tuo be gituo. To ema nok gidere, ne gi amua mar fight ni ngimagi ngima jodala moriembogi. Mondo nyaka wasikgi ma noriembogi e dala ochak one ni gin bende gin ga mana ji. Wek mako sigu ni jok motengi. We mako sigu ni joma ok dwari. Fight for your right. Fight for your life. Ked ni gima ngimani mondo imak gima nyalo mi jok ma noriembi chak duogo kuomi. Jogi ne ok onyosore. Be ne ok ne gidhengore. Be ne ok giywak. Ne gibet piny to giwuoyo kendgi giwacho ni wabiro dhi ma kata ka tho to wayie tho gi mwang'e ni ok wadong' kama wantie. We yie tho kama intiere no amalo. We yie nyosori kama ininde no amalo. Kok jogi nowuok mondo odhi, dak ne gilocho. Gima nomiyo gilocho en nikech ne gichung' mondo gidhi. Dhako we ol, chunyi owe a. Ai weche maga aya ting'o nyithinda adhigo. Tamri, wach ni jachien nasetedo ani oda, Nyasacha nyaka golo lweny mar ot. Motama dago kwe kod chwora, madago kwe. Nyalore kiwinjo wach miyie. Muma wacho ni ne giwuoyo. Ji ang'wen kendo wacho ni wabro dhi. Wareso dala we kech, wareso dala we dhier. Kawuono okinyi kata bed dala modong' chien ma jochai gweng'. Da ibet e piny nyithindo ne nyuolo ipuonjo to onge mineno konyruok kuome. Nikech inyalo puonjo adier ma gin gi nyinge madongo mag skul. Lakini nying madongo mag skul ok ogolo dhier dalani. Gin agina gi nyingego ma gin ma nyingego konyo kuomi onge. Inyalo bedo gi daktari, daktari raura mamadho kong'o manindo e laro. Inyalo bedo gi japuonj, japuonj tiyo moro an matero mana mon ma chwogi otho. Inyalo bedo ka nying madongo mag skul nie dalani, lakini ber mineno kuom somo onge. Jachien omako nyithindi moketo e uniform achiel, onge minyalo penjo wach. We ol, nitie Nyasaye ma jabiro chien ka piny osenyiero, ma jabiro chien ka ji osego mbaka. Dwar adwara Nyasaye nego chuny lit. Yaw ne yawa chunyi kata kiwinjo kaka yalo sani. Wach Ruoth kawuono adier Nyasaye, kitimoga maber ne joma odong', ne kaka dong', ne kaka kwamo, ne kaka piny wuoyo kuoma. Kawuono an be makie lweta, Nyasaye mondo akoda malo. Kata ibedo dhako ma jachien ochungo chungo, inyuolo nyithindo jachien onego. Osenego ne nyithindo matiyo chaki dhako ma jakisoni. Mbeseni wuoyoni marach kendo ginyethoni. Onge wach, Nyasaye nitie ma jaywe pi wang' ng'ato, chunyi owe nyosore. Gima dwa ni itim ni bed gi chir nikech Nyasaye nitie. Maki a malo to biro a kodi malo sani. Muma wacho ni jodhohogi ka noseteng'gi ma gibet oko mar dala to ne gi a malo. Muma wacho ni sama ne giwuok mondo gidhi, e Nyasaye ma jadonji ma jamak lwet joma ol, joma odhero, joma onge teko, Nyasach joma ocha, Nyasaye joma nyap odonjo e igi. Muma wacho ni gichalo oganda maduong' mag farese mag lweny ka gichomo hema kama wasigu ninde. Ka joka nindo to ng'ato winjo tielo ka mor ka tie ndege. Oganda biro maduong' kara mana ji ang'wen. Nyasaye owako malaika mag polo mondo osemb jodhohodhigo. Nyasaye dhi tiyo nigi. Iwinjo kata nyino oriembi kata weche tek machal nade, kata idong' kendi kata piny oweyi, kawuono nitie Nyasaye mabiro wakre kodi kochomo wasigu mosegoyigo. Kata ajuoga ema no a piny manorani manoketho hapi, we luor nitie Nyasaye kawuono. Wan gi jomoko ma pesa moyudo e lwete jachien laro kode. En gi tich maber to oyudo msara, msara no ok okonye. Ma gino osemiyo ol gi tich owacho ni odok dala mondo owere gi tich. Kawuono akweri ni kik iluor, bed abeda gi yie nikech nitie Nyasaye mwadwa lamo kodi. Chunje moketi ni kinwang'o pesa to pesa kethre e lwetigo kawuono biro ling' thi. Nyasaye biro mako badi. Wan gi moko jachien an piny kod gowi, en gowi. Gowi ma gimoro amora en gowi kuomi. Oketi iyudo pesa ichulo gowi tichako iholo. Onge gima ber mabet e lweti. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye ma ja amalo ne jomodong'. Kata weche tek kodi machal nade. Kata ni dichuo jachien no dagi in ok idag kod dhako. Ikendo to mon a ikendo to mon a. Matno chaki musumba madag dhako tamo. Wiluor nitie Nyasaye manyalo mako lwet ng'ama inyiero machak duokne geno. Okinyi sani kinena kama ibetie kanyo, adwa ni iyud yie nikech adwa lamo kodi Nyasaye. En wach mane mineno ka chandi? Choma choma Yesu tir. Kata nyithini ema tuo tuo motami chiedho, isewuothogo osuptal otamre bet mangima. Kawuono mak nyathino gi lweti. Wadwa lamo kod Nyasaye, chang mar Nyasaye dhi timore ne. Kata ibed nyathi ma jachien otamo ni kinde mitimo penj, eka wiyi bari to pi wang'i chwero pi, mok inyal kalo penj nikech tuo sandi e skul. Kawuono yud yie adwa lamo kodi Nyasaye. Adwa lamo Nyasaye gi ng'ato ang'ata mobet e piny manena, mawinjo ka chunye oramo ni gik ma tima Nyasaye nyaka gola e lwetgi kawuono. Ka in gi yie bilano, adwa ni yie mondo igo chongi piny kama intieno kata ikul wiyi piny kuom yie gi chuny malit walamie kodi Nyasaye mahono. Ruoth dhi timoni maber. Walamo. Amiyi duong' Nyasaye ma Nyasach Musa, Nyasach Elija, Nyasaye ma ok lo nyaka chieng'. Ine janeno ma koro okulo wiye piny sani kuom wach manade ruoth mokale mosetenge e kind jowadgi, momiyo lweny oromo chunye, momiyo chunye paro weche maricho. Aoro tekoni mar loch mar polo. Nyasaye nyaka dichwo ni gi dhakoni, nyako ni wuoyini nyaka jaduong' ni gi dayoni, aketi e lweti. Ing'eyo wach malit ne chunygi momiyo gikulore kendo gilami sani. Lochni mondo olor kuomgi tim hono e ngimagi. Jatuo ma koro nindo mawinja sani, aoro tekoni mar chang. Ruoth mondo ichung e pien mar midekre, dwokne ngimane. Kata obed tuo ma complicated mosetamo dakteche, aori daktari mar dakteche in Yesu mondo omi change. Duong' odogni kuom locho ne ng'ato kod ng'ato. Nyingi yud duong' ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwalamo gokinyi sani bed gi yie. Osetimore kaka waselamo kendo bed gi chir mang'eny. Gima timno amalo dwar kanisa miyale warruok. Dhi kanyo mondo idonji kanisa kama iyale wach Nyasaye mar warruok. Mondo iwinj wach Nyasaye kendo jotich Nyasaye omed puonji wach manyalo miyi muom kendo ikal gik matimi. O atieko kachako afulo nyinga, an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalang e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama nie kanisa kama tiye tich Nyasaye. Kinyalo dwaro biro e kanisa kama nitiere, ka in oko mar town, kichopo town dhi railways, kaw gari namba 8, lor Olympic stage Kibera, go sime namba na maringo e screen ka mondo direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, Kayole wan gi kanisa, kigo simu wabo direct kaka ichopo e kanisni wa makono. Nyaka e piny Siaya wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge, wan gi kanisa e piny Oyude Asembo, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Malanga. Kanise wan go kuonde mopogore opogore, kigo sime wabo direct kaka ichopo e kanisni ma wago. O, namba na mara mar sim en 0721 280025 0721 280025. Airtel namba mara en 0782 495 083. Namba go te ni screen ka. Inyalo yude e YouTube account mara, ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye ni e account kanyo Ma ki subscribe to ibiro winjo weche Nyasaye ma biro medo gwedhi. Bishop William Abol, YouTube account mara en Bishop William Abol. Ibo yudo wach Nyasaye gi puonj mag wach Nyasaye man kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi nyaka Jumapili manyien. Shalom.